Jogi thuolo ma intiego sani ka watieko. Alos kinde ng'anyo. Okay. Aparo ni wan kaka johala waseneno kaka ng'anyo timore, waseneno asara ma ji dhi e kinde ng'anyo. Akwayo johala wetena ni mondo giket measures in place, giket their security to be their first priority. Kaka ne samane wachako wacho ni johala onego bed ni kao or insurance or okumba mar biashara gi. Aparo ni en something that koro johala wetena onego mi priority. Joma timo ohala sama ji ng'anyo, gimbe sama gitimo ohala kiyudo opportunity mar wuoyo gi joma ng'anyo, onego we encourage gi mana ni ng'anyo to ber, lakini kik gibed joma intention gi mar biro e ng'anyo en mana ketho mar mwandu mar joma ng'anyo. Another thing kendo an kaka johala gima nyalo wacho ne jo ng'anyo magin Gen Z. Akwayo gi ni sama omigi opportunity or to be employed or even to work gi ng'ato, kik gimany instant gratification. Instant gratification ema miyo samoro wachopo kama wantiere ni. Ema miyo kata ng'anyo no bebedo excess. Iyudo ni ng'ato biro, oyudo ka inibedo, itiyo, in go office, iriembo mtoki. Gik ma some of us nochako manyo the year 2002. To wayudo gi maybe 2023. Eto dwa yudo gi immediately. Ineno. Then sometimes nitiere, not everything is a measure of success. Inyalo neno ni ng'ato riembo mtoka, in koro mtoka eno imidwa tiyo go as a measure of success, koro idhi strain, idhi overboard, bla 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 mondo koro Gen Z owe instant gratification. Gibed patient, emulate kaka jomoko ti. Another thing ma daher wacho en niya, one different generations. Akwayo generation wa mare awinjo giluongo wa ni millennials. Akwayo millennials gi Gen Z wabed gi some level of respect for one another. Kiki downsize ng'ato ni mano Gen Z mago jong'anyo gi magiwacho onge. Ambe gimbe jo Gen Z be kiki wacho ni mano ng'amoti gimonyisa onge no kia kaka piny dhi. Kamala woni. Awoni ka wecho mukate dwani Gen Z gi millennials loso subgroup mo.